Jatend piny mar Gambia Adama Barrow olimo ute migero gi jatend piny William Ruto pachoka ma nengogi oyweyo e kar dak ma Mukuru kwa Njenga. Jatend migawo mar gedo kod lowo Alice Wahome wacho ni udigo owinjore oikre ne oganda chako donjo e chak higa manyien. Linet Undi miyo waler. Ma e chal mar udi ma nengogi oyweyo ma sirkal gero kokalo kuom osuru michoko kuom jopiny. Jotije odich ma ywak nyundo ema iwinjo. Udi oger maboyo kochomo polo, rangi oromo dendgi. Alwora obeti ler kendo gedo mar ngas mar osweyo kata lift mating'o ji ema gedo ne koro dhi nyime. Kaka jatend migawo mar lowo gi udi Alice Wahome lero, udigi ne onego tiek ged dwe mar 12 kata kamano, digni osebedo kaluwore gi buche mane ochwal e doho. Wahome wacho ni gigeno mar rwako jopiny e udigo kochakore dwe mar 4 higa manyien. The total is 1,080 units of one bedroom of bed sitter. There are studios, bed sitters. Of course, the other side we have others that are coming up. In another 3 months, we will come to launch maybe 1,300 because those are 6 blocks that we have targeted to launch, to commission, to give to the owners, and so that by end of April we will be having people living here. So the first lot will be given. We are expecting that we will be able to complete the remaining works here in another 60 days. Udigo ywayo wang jatend piny Gambia Adama Barrow manie limbe pachoka. Barrow wacho ni osesumo rieko mar gedo no kowuok kuom Kenya. And we'll go back to the Gambia, discuss with our technicians, see how best we can implement, because we are also thinking of implementing 10,000 houses. We are discussing with South Africa. Even I met their CEO. We had a very good discussion. We are thinking of laying the foundation in early next year. So this is a takeaway for me. Kane walimo udi ma jatend piny William Ruto osebedo kagoyo negi debe nyaka ne odonji apisi e kar dak ma Mukuru kwa Njenga, moko kuom udi gedo magi chiegni rumo kama moko gedo magi pod dhi nyime. Migawo mar gedo lero ni e tielo mokwongo, udi ma kwan gi romo 124 dhi bedo moikore chak higa manyien. Blok 5 oting'o udi 1,080 ka udi ma romo 122,920 oting'o udi ma nigi kod nindo achiel, ariyo kod mag adek. Jatend migawo mar gedo Wahome wacho ni nyaka gisani oganda mar romo 550 osendikore mar donje udigo. Jogo madwaro ute ma otisi ni bed sitter to osendikore dhi chulo Sh3,000 dwe ka dwe. Udi mag kod nindo achiel kata one bedroom dhi chulo omenda maromo Sh3,900 dwe ka dwe. Ka mago mag kuonde nindo 2 two bedroom dhi chulo omenda maromo Sh4,500 dwe ka dwe. All social amenities, dispensaries will be there, ECD, primary and secondary. If we don't have space, we plan to expand the neighboring secondary schools so that they can be able to take in the numbers. For here, we will definitely do a secondary school, 1, maybe 2 secondary schools and 2 primary schools, considering the numbers. Linet Undi, Ramogi TV, Mukuru kwa Njenga, Nairobi.